Center of Excellence and Academic Powerhouse, Nyonga School, Wodnyakach. Ini Turfong, Wodnyakach. Eh. Nango, Jumachon. Islam. Yes. On my way county, I go to Kasupa Primary School and over 20 people of my family. I go to Kasupa Primary School, Road. On my way, one lady. Katamara to Sahapani, one of the veterans, Kalokan. Or communicating Madame Kido Latini. We have the Apollo to you are a YouTube or you have die or the Hirukamano. Jedi miroma. Wodi catch. Nyakwara mogi kaka na singisi ni sanikoro KCB mi yot mar kinde mar back to school kama ase wewe chimaga chudo bende janyuol madwa chudo inyalo ng'iyo mobile app mondo ing'e ni fee balance mare chalo nade, academic updates nitiere kanyo, kanyakla kod transport tracking bende nitie kanyo. Bende wan kanyo kod student wallet kod smart cards, digital ID ma otudi kod account mari mar KCB mabende mi yot ni pesa koro gwinyre lweti ikoe mana online e yo mayot ahinya. Bende wan kanyo kod gimilo ni automated fee tracking ma bende mi yot mar ng'eyo ni to madonjo chalo nade, kendo maendi biro miyo school bedo kod garama mapiny mar ng'eyo ni to books mag accounts mag fee madonjo chalo nade. Magi te okinwa kanyo kod KCB Nyakwara Mogajwang e kinde mag back to school. KCB for people for better. En sa ariyo mar okinyi wayudo weche manyien mibiro somnwa kanyo kod Vincent Otieno ka gin weche manyien e yo machuok. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok gi Coop Bank. Oyaore Nyakwara Mogajwang kendo machiegni. Jopuonje mathoth dok e sikunde odiochieng' kawuono ne chenro mar somo mar tam mar adek, kata obeni nitiere midhiero mar nok mar omenda ma bende iwacho ni kidek kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro mag somo e sikunde mag sirikal. Tam mar adek ni mabende en tam mantiere kod wige 9 kende, en tam machuok mokalo kalenda mar weche somo, ka bende tam mar ariyo ripoti yango ni oduogo ng'ade e yo machuok kolure kod onge mar omenda mane nyalo konyo siro chenro mag somb jopuonjre e sikul. Wacho bende koro kelo luoro mokalo ahinya ne jonyuol kaachiel kod jokanyo e sekta mar somo. Duol ma ochung' ne ndiko jopuonj tich e pacho ka TSC olando thuolo mar ndiko jopuonj ma kwan gi oromo 24,000 e yor kojolo kata internship. E oboke mabende ne ondiki tarik 20 mar dwe mar 8 higani. Duolno ne owacho ni jopuonj go koro ibiro ndiki mondo mi okony e keto e tim lai manyien mar somo mar CBE. Ewi mano, jogo man kod nyalo kendo oromo mar bedo jopuonj ma idwaro go nego ojiw mondo mi koro otim limbe e mbui mar TSC, kama bende jal ma bende dwaro mondo mi or kwayo nyako bed ni en japuonj ma ondikore kod duol mar TSC, kendo nyako bed japuonj mantiere kod diploma e weche mag somo kaachiel kod bedo ni ne oyudo grade mar C+, kendo en gi grade mar C+ e subject ariyo ma opuonjo. Oro kwayo ne thuolo mar tich kata orak bende biro kawo higa achiel kende. Oyaw ne ng'ata ng'ata ka ochakore odiochieng' ma kawuono nyaka chieng' wuok tich ma nobed tarik 9 saa 6 mar otieno. Moko kuom jood bura ma Wakeini koro nyotimo kampen mar kwedo mokalo lwenje makit chwech mag oganda kaachiel kod nek mar Wakeini makinde mokalo chien odwa ji more mokalo e kaunti ma Siaya. Kane otelni kod jood bura ma kaunti ma Vihiga Beatrice Adagala, jood bura go nyogolo siem mager ne jok mosebedo ka timo timbe makama ka giwacho ni timno nyaka koro rum mapiyo kaka nyalore. Giko weche manyien machuok Nyakwara Mogi watudre saa 3 ne weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno.
Mago ne weche manyien e yo machuok kokelni gi Coop Bank. E kindeni mag back to school, Coop Bank timoni chudo mag school fees kod dwachi mamoko e yo mayot maonge stress. Chul school fees e yo mayot kokalo M-Pesa Paybill 400-222. Yud hola mapiyo kokalo M-Coop Cash kata di *667#. Nyiep kitiyo gi Coop ATM card mari kendo ketne nyathini pocket money. Ei Coop prepaid card. Coop Bank. We are you. Mana kamano nyakwara Mogajwang en saa 2 okalo kod dakika 5 mar okinyi. Wadonje tielo maramo gi baraza neno ka wendo na ose yuoroka kendo mi thuolo mokwongo omose nyikwara Mogajwang. Boaz oyawore kendo machiegni. Oyawore inya VOJ amor kuom gwel mimiya mondo mi achopka amoso nyikwara Mogi duto te nagi duto te gi yaw mamoko mabiti wasepuonjo dhok ni ti giwinjo mana kaka wawacho. Amor kuom twak michako okinyi kabisa. Erokamano ahinya. Nitie wach moro musiko ka motimore nyatike ne. Joluo ne chon ne ko ji maonge sanduku. Nikech ndalo cha. Piny bende dongore matinde ji nyaka ko ji gi sanduku. To kata kamano jali ne okokoe gi sanduku nikech nyo korewre gi jowete gi samigolo solro mag liete to onge. Gima mondo mi awachni I follow conversation kata twak madhi mbele no. Ich wang nyalo bedo. Ingeni kata nakabo nyuolie kata na e odi sani. Ineno ka nitie jomoko kata pod gitindo to kata nyisgi ni tim kama. Gina ok gibibedo jok ma uniform ni giluwo chik te. To nitiere kaka jaluo machon nong'e ni kata ibedo ni koro ini dwa golo kumbo ni kata koki e yo magalagala ma ok oriwore ganyuola. Nitie kaka irwaki maketi e ka. To kochopo kama koro tho neno. Tho en koro ing'eni ng'ama osetho. Un jomodong' ema koro ing'iyo ni tang'o ma nyaka otim. Kato gi chik ma Kenya masani ming'eni mana kaka winjo twak moro bende omedo jiwo kanyo. Gimiluongo ni the dignity mar a human being ni. En dignity kapok onyuoli. Dignity kosenyuoli. Kendo en dignity e tho kendo kaka ikowi. Ok ikowi ka gweno kata ka ogwang' moro manokwany ni ero manoyud ka suche chalo nade. Kendo en ka gi procedure emomino kata chiefe pod nitiere gi tije magitimo e kor gweng'. Kendo achiel kuom gik magikonyo timo en gi verify ni to ng'ama thoni en ng'ama nade. Kendo koponi en ng'ama kata ni na wuotha to biro yudore kor gweng' moro to nyaka noni to akure nikech ok onyal bende kawo bodi moro amora mondo mi oiki. To seche miike no bende nyaka ik kaluwore gi chik mondo mi ondik ni ng'ane notho kama kaber. Adier onego bed ni gimonege indiko kanyo. To nikech duto ok walingring walawo ni ang'o manonege. Omiyo gima koseket story aina no kata kosewach ni maendi ng'ani notho chieng' ma kama oike kama kendo kamo ike no nitiere. Eko ng'eni ng'ane notho. Makopo ni chieng' moro irado gi ng'at moro makoni en ng'at mano iki cha. Ing'eni kendo mano koro wach mok nyal bedo. Kata diere miyudo ka onge kata jaluo machon kata chik masani. Kopo ni ng'ato olal mok nyal yudie kabisa. Tineno kichiwo thuolo moro mondo mi omanye kata bang'e kaka igni moko 12 kata korikoni inyalo dhi rikoni sirikal wa presume ni ng'ane ni otho nikech waselando wasemanyo wasetimo gimoro amora to pok wayude. Koro kaber to wenwa thuolo mondo mi wakaw documents mondo mi onyis ni ng'ani onge koro kata kare cha. Nikech jaluo ng'eni nitie kar ng'ato gigine kamago. Kare ing'iyo ni to koro watim nang'o koro chike mag luo koro nego bed ni donjo kanyo. Hapa ni kanye manadwa ni mondo anyalo medo matin. Erokamano ahinya. VOJ ng'eni kawuono wachake gi wach manowuok cha. Kawuono en odiochieng' ma e chunya tawinjo ka akia ni gino mia kata abiro tawinjo naka Ramogi kaka kawuono tamora mora. Igni 15 mokumo mokalo. Jo Kenya nokawo gimiluongo ni katiba. Akia ni
kode ting ni mondo mine ma kawuono exactly 15 years ago nikech tarik 27 mar dwe mar 8 2010 mane Kibaki gi Raila kantiere Uhuru Park oting'o koni promulgation ming'eni gikwane to kawuono is the final day makoro koni en 15 years makiny to koro celebration dhi mbele ma kaka president okoni adieri onego wakete ni en Katiba Day mani ng'eni en ywaruok makata ndalo cha nwadwa ni mondo wabunge okete ni mondo bed a national a public holiday ma ka jo Kenya bedo piny ni wuoyo to gikoni nitiere gi kabecho mwasetimo e kit pinywa ka achiel kuomgi en miyore pend chik mondo mi waritrego mondo mi ng'ato ka ng'ato ng'e ratiro mare to gi kama kieono gikie mondo mi kik wahiny ng'ato mondo mi kik ng'ato hinywa mondo mi mwandu piny opogi e yo manyangafu e yo ma ino kiwinji ni chunyi nego diki nikech ng'ato lal gi mari imbe ok lal gi mar ng'ato yani equity fairness kanyo momiyo kata kidhi e pen chik no par to bro koni dream ndoto mane wan go duto tetete kawuono gi kiny wabed gi nyasi no bioje wo jo Kenya onego celebrate pinje mamoko koneno gik watimo yo Tanzania ka gisebedo ka ginyagore manyre yudo katiba manyien to gise kata luongo jo Kenya na poka chopo e dar forum moro University mar Dar es Salaam kane giketo gala moro nikech na gikoni to ere kaka jo Kenya no yude to wan ang'o miyo gini en elusive ming'eni gitemo ne gidwa luwo chik moro mane jo Kenya kawo iluongo ni Cap 3 mane oketo team mar Constitution of Kenya Review Commission magi koni kapok wachopo kanyo wakwongo wang'iyane ka wan gi convention yani Kiswahili giluongo giketo duol moro ma ji ugoe mbaka mondo mi ji owinjre gibedo gi consensus tiyudo ka kadegi kachopo matini to gima mondo mi akoni gima sefwenyo kendo ong'enye pinje te oko ka jatelo moro sebedie loch kama to samoro wigi nyalo wil nikech kaka Mama Suluhu en kako sebedi ting'ini okone haraka ahinya manyalo miyo gino dhi mbele mana kaka ndalo moro ma Kibaki osekawo loch to ji nitie Bomas cha dongi neno ka nitiere Michuki nowuok kokoni yawa araka mane maungo gimomiyo nwadwa ni mondo walok chik mar pend chikni ne nikech Moi mane nitie telo koro sani one of our own mantie ang'o momiyo udwa ni mondo waloke dongi nyalo paro weche aina koro matiende ni seche moko bende seche ma ji dwa ni mondo mi ket chik obed mogurore motegno wang'iyane gimiluongo ni intentions mag ji ma ok dwa ni gino dhi mbele to jo Kenya kopono keto pachgi kaka ne giseketo mondo mi wawinjre ni mae e yo mwadhigo kanyo onego bed ni bedo maber ma ok onego bed ni mibadhi moro chako bedi ideally kiketo ni ng'at mantiere telo kata mantiere loch ni ene modwa yawo ni kaka ibiro bedo kigolo maoni yani public participation ene modwa yawo ni kaka ibiro bedo ka ratiro moko mang'eny mineno kwa ket pend chik ma chapter mar 4 ka ma oting'o nyaka wach somo makoro wadwa bedo godo kan iyudo ka imidwa keto ting'eni en pod odhi kete mana according to his own thinking kako pare kor ing'eni mano emomiyo nitie gimiluongo ni there's a rule of law and there's a rule of man kor ing'eni pend chik wato wacho ga rule of law but gimo wasebedo ka wasembo kaka wasembo gini ng'eny ne en rule of man kaka ng'ato paro koro tiekni kanyo nikech mondo mwaduogi somo chik pend chik no namora nikech kata madonjo studio adonjo kiwajo kaka ere kaka separation of powers ni wiwa tiyo wilgo vioje inyalo paro anakoni ni the simplest thing minyalo kone jo thurwa mondo migifweny kata imierewa wan gi jok makonyowa tije kata wambo wakonyo ji tije e mieregi komi tich ni en ng'iyo puodho ichomo puodho no komi tich ni in konyo ji tedo kata jikon yani cook mano tich ni kata komi ni in jarito
in jarito nikech jok mineno waket mantiere lochgi kata mantie telogi dong ng'eni gin jotijewa wan ema miyo gi tich teko mar tiyo to kifwenyo ni iduogo dala tiyudo ka security uluongo ni watchman mano security officer soldier en osiko ma jikon kata nyani miketo mondo mi okony nyithindo kata ji tedo ka en osiko mane security office kucho ing'eni nitie gik moko ma nyaka kibaje nyaka donji nika nyaki separate gigi okawacho ni kik ng'at matede jikon tudre gi ng'ama nie security kata gate nikech definitely chiemo nyaka terne kuch to ng'at mantiere security cha be samoro nyalo biro gi ntiere intelligence moseyudo mobiro kone jajikon ni ng'enia ineno chiemo moko mokelni kanyogo aneno ka lot go ipudho ma itie choka ineno mano intelligence omiyo nitiere kaka coordinate gi lakini okisik ni jikon ema ji othurorete kata od security cha kata samoro gine od security molor dhot ito chiemo dhi chia karango kata separation mar powers miwacho no akoni nyaka amba kete emphasis wach mangima mokalo erokamano ahinya Boaz, igni 15 ki ang'eyo ni katiba kaka nisewacho ni chapter 4 mare oguro mise motegno weche mag somo erokamano ahinya wan kanye gi sani nyaka ne wabed gi katiba ni ka wang'eyo weche mag somo be wasego okang' mowinjore VJ Kenya chal ka gima kiani en faras moro mipuonjo ng'wech to samoro puonje kendo chako mako maber then wiye wilo chako tungni kata neno owe mani en mar tugo kiani no ipuonje mondo mi odhi owina race kiani faras no bende ochiegni gi dala jibiro winjo tienda idi akoni chal ka gima wabedo gi thuolo kata nafas mondo mi wayud gik moko mondo riere tir kato wi wachako wile kore ka intiere gik le mang'eny ma wigi wil kaka ngiri gik makamago takoni seche manineno ka jo Kenya osekawo katiba magi keto keche en katiba mogone ombulu kendo en katiba ma ker gi prime minister tingo koni this is the constitution magi manyichwa tiyogo machoncha en koro en kalatas lilo wachne orumo omiyo seche mane okete kamano no the first thing manotimore maber en keto committee maniluongo ni Professor Douglas Odhiambo task force mondo mi ong'iyane ni to somo wakit somo wani chalo nade to gipend chik makoro kelo moketo ratiro mar nyathi pend chik 53 kata ratiro mana mar somo kwa jumla pend chik 43 to ere kaka wadwa ni mondo wang'i gik momok mang'eny kata na pend chik 237 mar ndiko jopuonje tich momigi ikoni constitutional anchorage imiyo gi teko ei katiba ma ng'ata moket kanyo ni mondo ti oko ti koluor ni biluonge ni ibikone ni en office ma chikorito mano TSC mano Teacher Service Commission mago kuonde gote kata king'iyo gimomiyo Professor Douglas Odhiambo awacho matemo motegno nikech nomiye thuolo gi timne that task force ni ng'inwa uru tabu mosebedo ka wan go e somo gi sani koro wan gi pend chik moyawo nwa rangach mondo mi wayud dream mora mwadwaro mar somo e Kenya ka mondo mwang'e ni nyithindo duto ntiere sikul kendo gisomo ma ok ni seche mag skul kaka sani tibiro yudo ka moko uso njugu karanga kata moko tiyo ne ji e uti kata moko ni kanye ibiro yudo ka sechego kaka nomigi gigo e pend chik inyalo kwano there's no need mondo mikoni in article achiel nyaka kuma gichopeno to gima ne oket maduong' no kone Professor Odhiambo Douglas ng'ino ani to eri kaka wanyalo keto gi kuro mondo mi gibed motegno mondo ng'ato ka ng'ato oyud ratiche obed nyathi obed ng'ama ong'ol obed ng'ama nyako obed ng'ama chalo nade jowa matindo madhi e mbalariany nikech mano pend chik 55 ibiro yudo ni oger gi kanyo kendo orit gi motegno kata kanyo e kamineno kane oket ng'eni
chik ka chik nitiere gimiluongo ni pila machache iko ni siro motegno mar chunyot moting'o kata na wichot. Koro pila maduong' mar pend chikwa en chapter mar 4 to kendo kichake kamineno kete ni en pend chik mar 19 owachi ni samora mora mitimo gimora mora mondo mi okel ber ne jo Kenya. Kidwa ni mondo mi itim gimiluongo ni policy kata idwa loso chike bunge, yes, to kikilos gimora mora ka ok ing'iyo ni to pend chik mar chapter 4 mar ratiro mar jini, yes, wacho mane the pillar maduong' cha. Omiyo kanyo kata idwa ng'iyo wache mag uchumi, kata idwa ng'iyo wache mag somo, kata idwa ng'iyo wache mag ndara, kata idwa ng'iyo wache mag kaka relate gi jok mane oko, kata idwa ng'iyo gimora ma child protection, gigo duto tete ni nyaka ing'i mana diere kanyo. Emomiyo kanomi Douglas Odhiambo mondo mi otim tijini, weno notiyo gi joge notiyo kata bedo ni environment na chalo nade to notiyo mogolo report. Okay. Kato ng'ini okogolo report mowe kanyo kaka koro Munavu noweya wae kore yamo. Ogolo report moko ni mondo mi gini timre enabling legislations, yani chike mabiro konyowa mondo gigo timre. Basic Education Act 2012. Ukoni ma jotendwa mantiere parliament odhi ong'i mondo mi giketi obed maber. Ukoni Universities Act mondo mi odhi olos, yani wang'iyo ni to ere kaka wadhi rieyo somo makuro. Ukoni TVET Technical Vocational Education and Training ma uting'o polytechnic, uting'o kuondego te. Ukoni TVET Act no bende nyaka wang'i. Ukoni gimiluongo ni the quality standards and quality assurance. Yes. En framework moro ma koponi ok wang'iye malong'o nyaka wa assess maber ka wakoni mondo mi chik marito NEC, Kenya National Examination Council, warie wategi kama mang'iyo kaka curriculum miloso muting'o kama niluongo ni Kenya Institute of Education kata loke KICD, Kenya Institute of Curriculum Development, warie kama. Odhiambo nolng'eyo gi lange mokoni kaber kwa dhi mbele ng'ieuru gigi biro konyowa. Abiro kawo ni examples kuom ber gi kano oketogo. Achiel kuom gi wachak gi Basic Education Act. Chik mara pend chik en katiba. Koro chik mar Basic Education yes, ang'eni eka wacho kamanto jo Kenya onagi winje. Basic Education ni kama nokoni pend chik osewacho ni nyathi onego bed ni somo maonge chudo moro mimanyo kuome kata mimanyo kuom janyuol, yani free and compulsory education. Kendo ni ok ni kwae ni podiko ni nyaduse yani idhire udhi sikul kuro mako yud ni in kode nitiyo kode kamoro niti make ni to kitere skul imbi kao ni atwa kaka janyuol kata kaka jaritne. Okay. Okikoni ni ma nyathi kich en nyathi. Ikoni en gi haki kendo ok penje ni sae ni mondo mi odhi. En nyathi ng'ama yike poko chopo 18. Ing'iyo ni onego bedni en skul kanyo, en itere skul kanyo. Okay. Mano Basic Education Act Odhiambo no okolo iye mukoni mondo mi mano timre. Ng'i section mar 28 gi 29 gi 32. Seche mikawo nyathi ni tero, kik ng'ato chung' kacha ni bibiro kode gi desk, bi kelo siling 10 mar chudo admission fee, ko nogolo gigo oko, ko ni onge nyathi moro mora ma seche mitere mondo mi odonji ibi kwa pesa mar admission. Mano pend chik 12. Chik to nitiere to ground to pogore. Ok fuda kolori na kaka chik kori dongo ko niwe wachakane kaka chik ne wacho. Kaka chik tok pend chik katiba 2010. Yes. Koro ing'eni anjao moko makoro ng'ato to wuok na gi mare ni magi to pogore. Emomiyo waluongo gi ni mago tok chik. Ing'eni ni kako itimo gik ma tok chik. Koro ok iriyori gi chik. Chik, yes. To kar chik kanyo
Emonomiyo ikoni kare mondo wabed gi chikego makoni nyathi mitere school admission fee no ogol kabisa section 32 mano mar Basic Education Act. Ji nyalo manye entie berne ni chikegi tinde inyalo kata Google mine koni gima oket ni tuition fee midwa ni nyathini ni chulo ne pesa ni kokodonje skul mondo mi osom ni mano kik many onge gimoro amora midwa ni mondo mi ochul. By the way, seche mako ni admission fee cha onego ket caveat moro. Ka en nyathi ma ok en a citizen, nyathi monyuol kam, nyathi ma Kenya. Wach kata koro kaka mag diplomats kata mobiro gi. Mano to nitiere chudo minyal keti mana koluwore gi sikul motere nyathino ma mano be chudo no bende the school leadership moting'o jonyuol oting'o nyaka jok mobedo nominated gi sectors mopogore opogore mana kaka BOM iloso to gi Parents Association. But kar tuition ni to nogol oko. Kato tabu moro apani kamoro achiel mane chikno duogo onyosorego en kamoro mathin mano koni nyalo chopo seche moko ma sikul nyalo dwaro pesa moko, sirikal ok okelo pesa ni nikech kama koni ni tuition ogol oko cha e kama koro gichako keto codification kata girieyo kaka pes miluongo ni capitation biro mondo mi otim gik midwa ni mondo tuition gi of tim. But nagikoni nyalo chopo kama pesa e school dwaro pesa moro to pesa mokel cha either okoromo kata kaka nokele cha gimidwa notimni ok nyal timore. Mfano wabedo gi floods mang'eny 2024 dwe mar ang'wen nyaka dwe mar abich ka inyalo paro mano skunde moko pio muomo oywero. Nitiere emergency funds offices mopogore opogore to samoro gino nyalo overwhelm ji kato school koni wadwa ni mondo mi walos gini gi sani ok wanyal rito mabiro cha jonyuol bedura ne piny wawinjre uru ni chono muomore ka nyithindo biro ka watimo nang'o wawinjore ni wadwa solo kama mondo mwati timgo ataka jotelo moko bentie madwa join mondo watimuru gigi to kapok uchako time to kawe itere ne the county director of education kato cabinet secretary mi authorization ni gino nyalo timore. Tabu mowuok koni en a small window matinde limo bora koni no yawe koro molokore dot kato jomoko tinde kendo koro yawe mati en narangach ene mati ichoko godo pesa kuom jonyuol chiegni seche te ma kinyalo pare ng'eni recently ni winjo report manwagolo mar illegal levies kama wafwenyo ni gini olokore rangach koro koni seche ma mano timore no ing'eni ratiro mar nyathi manwa koni odhi e sikul mondo mi osom ka ok okwaye pesa mora kata mar admission kata mar tuition nikech onego be ni kelo ni capitation moromo e wang' sa. Moromo e wang' sa. Moromo e wang' sa. Hapa ni summary no nyalo kawo kan. Kifwenyo ni kare dirisa mano ya mathincho yaw kuro bedo rangach. Matie ni kuro pesa mora kata kapoko ter ka county director mondo mi ong'e ni yango to sechak kwa jonyuol keluruma kendo gin pesa ma galagala winjo ka entiere skunde moko kan watimo that survey nitiere skunde moko ma jonyuol bende weni mago skunde mani malo ma nyithindgi ok nyal chope takoni nyathi ja Kenya mora skul mora miluongo ni public school en gi ratiro mondo mi ochope rangajno mukoni we adonji adwa somo. Iwinjo chikno mano tich Douglas Odhiambo ipako mana tich ma ng'ato tiyo maber mondo mi kik geng' ne ng'ato to jonyuol moko ne konwa ni gichopo skul moko to ipenjogi ni to ne kalo sikundi adi kibiro ka Bing'eji ma mosebedo kabiro madwa ni mondo mi odonj ka omiyo kele 15,000 no kata kele 25,000 no ayudo kuonde michule kata siling 25,000 an ang'e mang'eny kata mano timo nonro Kisumu no ang'e gi mang'eny mondo yathi admission ken
koro winje ma to mago matene gi gin public schools. Gin public school. VOJ gima timore nikech matwak mar anyuola. Kendo gima koni ni mwandu jaluo en somo. To an ok berna kineno ka ng'ato keto koni fence, barriers. Ohinga moro mondo mi ogeng' ne nyithindo gi somo. Emomiyo kwafuono ka kik japuonj moro kata skul moro parni ni ok waherogi kata ni wawacho gi marach. Wadwa ni mondo mi nyathi ong'e ni en gi ratiro mondo mi otere kendo dhi osom motiegre, nikech seche mokonye na ekoni mane mwandu ni makiny. Wan onge mwandu moro amora kata chakre chon. Ong'e ni jaluo mwandu neno bwongone. To kendo skul no kimiye to kinyi neno kuchier kendo chalo yath moro mano kit modongo maber. Omiyo kar somo ka jopuonje kata jonyuol moponi uwinjore, nikech tie jotend jonyuol moko mabeginde samoro gimbe nitie kaka kado moro wuok e bathe kaka giwinjore gi jotend skul moko. Onengo gigol gik moko miluongo ni illegal levies. Kata jonyuol koponi neno mano in gi ratiro mondo mi dhi office mar district county education director of education kata sub county director mar education mondo mi report wach makamano. Kata ingeni nitie joma ng'eny bende matiyo tijini. Commission on Administrative Justice, CAJ, ni ombudsman. Mang'eni kata nakidhie mtandao kabi kata nembnigi ginyiso kaka inyalo tudruok kodgi. Makopo ni chopo to ng'ato dwa geng'o nikoni kama tikoni ombudsman ana janyuol tich na responsibility mara ingeni mago be Douglas Odhiambo team chano keto. Responsibility mara en kaka loso nyathini matere sikul. To katere to otamruok kawe mondo mi orwake iye kanyo. Nidwa ni mondo mi achul kama jogo dhi konyi. Nikech ng'ata en administrator mora moponi keto baria kata ohinga kaka ne iluonge cha. Ohinga mondo mi ogeng' ne nyathini mondo mi kik odonje skul. Mano administrator ma ok tich maber. Kanyo momeyo achiel kuom gik ineno ka watemo reinforce kendo wakonyore. Nitie office miluongo ni office mar Auditor General. Sana kuom weche mag pesgi. Makendo gimbe ging'iyo ni hele kaka bunge no yalo ni pesa madhi e somo en pesa makama. Adier wasebedo gi pesa mategno. Nikech sani budget mar education en 171 billion taragi yes. Mano budget momi education. Higa mokalo ma 2024 mano rumo 2025 nyicha en 685 billion. Higa ma okalo mano 23 nyaka 24 nyicha wan gi 628 billion. Gin pesa ma ok gin pesa matubar tugo. To gima Auditor General ineno kane luwo to tugo fwenyo ni hele pesa to nitiere ka to kuma pesa ne dhi ng'eny ne okone. Adie kaka kwa mfano kata ranyisi pesa no nengo beni chopo ne nyathi mantiere Onjiko High School 22,244 e higa ka higa. Ingeni jo Onjiko High School bedo piny magitim budget ikoni wan gi nyithindo adi wan gi nyithindo 840. Aonge gi namba gi kuom ranyisi. To wadhi yudo pesa di kuom sirikal ewi moro ka moro wadhi yudo 22,244. Koro gigo koni budget wachalo nade watimo budget. To kare seche magitimo budget ni to sirikal to kor pesa no te. Sirikal oro pesa no kaluwore gi Auditor General Special Audit Report manegitimo ni. Gikoni budget ma sirikal Jogo House kaluongo ni Jogo House ka ging'eni headquarters oro kuro gi treasury. Skunde ma oyude mang'eny oyude 15,000 ewi nyathi ka nyathi. To moko yudo kata na 10,000 kende ewi nyathi ka nyathi. Koro parane budget manigoye ot to kare pesa no kodhi biro to in kendi se dhi ikaw gik moko kati dhi ole duka. Nikech igeno ni pesa dhi biro. Pesa cha dhi biro. Iyudo ka skunde wa gi jopuonje ma hotelo negi ng'eny gi kendo bende nigi headache mar pending bills. Iyudo ka gina koro kata
kendo jok mukelo negi gigi bende gin jo ohala ma e kor gweng', ohandgi go be ng'eni hinyore kendo kethore. Omiyo nitiere kaka seche moko watim maber, en gi ripple effect. Ineno kaka kibolo kidi e picha, ineno kaka ochako goloso iluongo ni en gi kit yamo moro moloso. Kit yamo, yes. Koro that cyclic gimoloso no. Iyudo ka en a ripple effect madhi miyo ji mang'eny inyore. Koro pesa mano nengo beni golo cha. Watemo kwayo ni pesa no kigole, gole te to kendo gole wang' sa. Mondo seche mitimo budget ni otim kode budget ka ging'eyo. Kopo ni nitiere kasoro, donga seko ni nitiere window moro mane Douglas Odhiambo recommend ma kendo nokete chik ni kanyo koro nyalo bedo gi janyuol koni budget wani en kama odhi romo to an gi rem kama to nitiere gima nyaka to wabed go ka koro unu neno nade wagore uru faini 100 keduru ineno tingeni ka onge mpango no koaku kama ikoni ng'ato ka ng'ato timo kaka dwaro to kae kama ukora bikuro donjie. To kendo ukora ni bende kichaki ng'iyo ripode go yudo ka ukora ni nitiere kata jotend skunde moko manodonje ok ging'eny, kik giketh nying jopuonj, gin joma tin. Iyudo ka moko kawo pesa ma chiegni $2 otero Kesha Kenya Secondary School Heads Association. Ng'eni macha welfare association mar jotelo mag kuro. En welfare nikech en ok obedo recognize kata chik. To en otere kacha nikech gin ga gi retreats magidhi Mombasa, December gidhi go abal. Onge tabu, onge koni okaping wach mar japuonj mondo mi odhi relax, mondo mi odhi otim gik kama. Nitiere kaka ginyalo yudo pesa magidhi timo go mano. To ok capitation kata pesa ma jonyuol iketo negi mondo mi ochul ni ema kori chake kaw kure. Yani nitiere ikoni wastage to gi misapplication gi dho ngere matimore kanyo. Ma kanyo bende ng'eni kaka iriumbora wasiemo koni jopuonj beduru ngangari, un very sensitive, ung'e kaka nyithindo gi nigi tabu. Kata jonyuol, ineno ka jonyuol moko chopo kaka mane odhi Adiedo Secondary School machiegni gi dala. Ineno oting'o gweno koni agolo gik ma an godo te machadayo gi nyithindo ariyo. Koni agolo gik ma an godo te kendo akelo gin pesa di ndikna uru ewi nyithindo gi ni school fees. Gineno kaka jonyuol chandore kaka mfano maneno golno. To okonego bed ni kama chandruok ni nitie to ineno iriembo nyathi ma nigi fee balance 2,000, 3,000, 5,000 to pesa ma buglang to golo tere ekone sherehe weche mamoko ma ok olingana gi kar somo. Koro mago gin gik monego bed ni wageng'o kendo wathiro, ok onego bed notimore. Adwa wuoyo basic education mang'eto kata pre-primary bedi mar county ma county omakoni be nitiere chik kaka Douglas Odhiambo nong'iyogi koni seche ma counties go nitiere nyaka gibed gi harmonized policy. Onego beni ok ni kaka county wa kaka Homa Bay kata Siaya, Kisumu kata Mombasa, Nairobi ni yuro kaka gideliver pre-primary education, yani kapok nyathi ochopo primary nito kendo pogore makata na instructions kata jopuonjre jopuonj magikelo mondo mi okonygi kaka chudo margi koni pogore county ka county charga gima nitie kod kaka gitime gitime kaka wigi umiyogi kendo chudo. In fact nitie counties moko ma governor donjo to koni jogi nyichi miyo pesa mang'eny ahinya idwoko pesa gi piny. Kanyo e kama nasoko wang' TSC asoko wang' gi hera ok ni marinjo nikech TSC chal ka gima ginindo ok ging'e tich manomigi, tich momigi e pend chik. Asoko wangi wachake gi kar teachers ka. Gin okone gini joji duto tete motrain kaka jopuonj. Migi uru framework magi biro to gi undiko gi timo iluongo gi kisungu ni registration of teachers. Upuodhogi.
upuodho kendo miyogi certificate makoni ng'ane en japuonj oyiene puonje Kenya ka nikech sani ka ok omiyi certificate no koponi oyudi ni telebele jomoko ok in a teacher, you are a cheater, you are cheating. Kendo onego bed ni kaoni atwa tineno ka TSC ok otimo mano. Ting'eni kanyo gimomiyo kelo wach mar puonj no ok nokonegi ni gin na jopuonj mochakore primary 1 kadhi mbele. Jopuonj mopuonjo pre-primary ka gin jopuonj. Yes. Kuro kanyo makoni to be gisebedo mondo mi ikoni seche moyieri bed kata committee kata commission. The first agenda en ni dwa ni mondo mi understand terms of reference. Bomiyo kata oyiero na MCS gini tineno kikwongo itero gi induction ikone gi terms of reference mondo giwinji kata gin National Assembly kata gin Senate kata kamora mora kar president ka ema pok aneno ka kimiyo gi induction. Ideally nitiere assumption of office kendo nitiere technocrats makonyo ni kama kaka protocol ni kaj. Koro seche ma TSC no imiyo thuolo nikech bang' higni 6 ka higni 6 wabedo gi commissioners manyien. Ere kaka ineno ka gino pok gi nail ma ging'eni onengo gi kony jopuonj duto te gikaone maka mana jopuonj ma piny kuch. Ideally jopuonj mag pre-primary pinje mosedhi mbele kabisa kuro gin ok gibatisha. Kendo kuro ibro yudo ka skul kantiere a professor mar child psychology mantiere kanyo madwa kolo ne konyo nyithindo gi mondo mi ang' giwuok ka koro gitegno. Para ne nyathi mowuok kanyo pre-primary kendo chako biro nyaka primary 1 to primary 3 ka nyathino ok imiyo tiegruok gi moro ikoni imiye the psych mondo mi ong'e kaka somo ni ber kendo mit ing'eni sewito nyathino. En nyathi makoro pania ni ka en punishment. En kum obro chako bedo gi mentality mopogore. Nyathino ok dhi konyore. Omiyo kanyo foundational mana kaka kigero odi foundational kizekete machalo nade kata koro itimo ang'o malo kuro onge pi mabro ywero kanyo. Omiyo akoni nitiere pinje ma they actually assign kendo attach a child psychologist mabro ng'iyo kaka konyo nyithindo kendo integral part mar training mag jopuonje te man kanyo en nyaka ging'e kaka manage kiki handle nyithindo gi nikech kanyo miyudo gikiluongo ni cognitive system teko mar ng'eyo fwenyo gik moko piyo. Iyudo ka ikonyo gi mondo mi gibed go kanyo nikech kosetim kamano nyathi ka nyathi monyuol nigi ability mondo mi obed very smart. Kama walus gigo en kama wachako ka warito gi waweni niwe wariti wabro chako kodgi ka koro gichiegni timo penj kamoro mane kama kuro wawinj oketho gi. Koro apani akoni TSC asoko wang'e in love on that. Mar ariyo ni gin kata kaka ring'iyo kata na basic education te ok nyore kana waneno ka gikawo barupe mag recruitment to gimiyo wabunge koro ema chiwo ne ni dhi many jok moko madwaro mondo mi obed jopuonj. Matiende ni gi surrender their constitutional mandate gijwang'o tijgi giwene joma moko. Ka gisetimo mano ting'eni iyudo ka koro kaka inyal kony gi onge. Mar adek mano to bende luwore gi kata na Vincent ing'eni ko chiwo habari kendo lendo kata gazet makawuono to gichakre end of July na gilendo ni gidwa recruit 24,000 jopuonj. To amor gonde kama ok gimora go kendo kane ka akiana ang'o marach go kodgi ni gidwa recruit gi as interns. Ing'eni interns en ng'ama pod dhi e tiegruok. Dakteche kosetiegi mosepuonji mosetimo nyanno ing'eni tero gi e 1 year internship mondo mi obed motegno. Ikene kana jopuonj sama gin e tiegruok gidhi puonjo 1 year mar dakteche. Jopuonj iluongo ni teaching practice.
yani idhi ng'e ok ni gikano puonji e classroom kata chokono idhi make mondo mi matieni seche ma koro osemi barua no isetieko mago te ok in japuonjre in japuonji nyalo puonjo to TSC lendo nitiere ng'eto mane dono gole wachni ema bire yes ema bire ako ni TSC lendo ni gidwaro recruit 24,000 wach mi wacho ni nitie forum mar human rights mane oteri court yes mano koni ok onyal kawo jopuonj mosetiegore mana kaka dakteche mosetiegore mo osebedo ready monego beni recruit ni kadicha pod recruit gi kaka intern to nagi setimo internship no ing'eni mano court nowacho 2024 gi nyalo google ni TSC ionge gi mandate mar recruiting somebody ma pok otiegore kaka japuonj omiyo ok inyal recruit japuonj kadi chaki wacho ni chaki tere tiegruok mano koni mano null and void kikitim mano tok chik pod TSC dongi koni kakoro wang'iyo chik nitiere kaka chik chalo to nitie joma ringo tok chik koro TSC must be called out ni giringo tok chik gimomiyo seche ma gitimo kamano iketo japuonj mosekawo thuolo motiegore motegno man skill neno onego bed ni chule yuto moromore gi tiegruok neno mondo en gi mahitaji mang'eny nitie moko ma osekendo nitie moko mosekendi nitie man gi nyithindo kata pok okendi to en gi responsibilities mang'eny tini idwa kawe iluongo ni exploitation of labor iwinjo ILO International Labour Organization kata chikwa labor laws ichako mana gi pen chik 41 article 41 maro wacho ni kikitim kamano ne jatich mora mago chike manoter e court e manomiyo TSC okonegi ni wek timo mano ang'o omiyo pod gitimo mano koro joma samoro nyo osetiegore nigi oboke samoro opuonjo kata mana private school to doher gombo dhi yes puonjo ndike gi Teacher Service Commission ma en opportunity ma nyaka we koso okawo nyako kawo nikech koro ing'eni koni kwa ground vitu ni tofauti kato ing'eni seche ma wago mbaka ka bende ng'eny ji nitie joma wach ma inano vyoje misike wacho kane omiyo ing'eni un kako tiegu jo fuambo gi keyo ing'eni kapok dhogi uwuoyo nyaka imesha ni to enang'o nikech nitie jomokawe as the gospel truth koro miyo the advice madwa golo en practical advice tang'eni en practical advice nikech mane kama koro TSC oterowa yes gimwasekolo wakoni gima gitimono en tok chik to seche ma adwa kakono ni kik udhi ni utime ubed recruited no ting'eni ahinyi nikech ibidwaro tich yes te seche ma ahinyi no to koro ok ibiro tich dhi mondo mi imbe seche mosendiki no nitiere jok ma kedo ne ratiro mar kaka wan elimu bora tich matut matimo jichieng' gotieno seche duto te en ni to bende somo ni oriere tir to ratiro mar josomo kanyo to gi jopuonj to gi jotich mamoko mantiere education be giyudore to sirikal be timo gimonengo be ni gitimo kaka kelo pesa ng'iyo ni pesa go itiyogo yo mala koro miyo ng'ata manoneno advertisement no kik chunyi dikre dhia mondo mi imbi team application no koro kata kukawi kata ka interns to mana kaka inano ka forum manodhi e koto koni yawa jogi jopuonj ket convert gi koro convert ng'ama ntiere kanyo ting'eni in mani ibedo oko cha onge ng'ama convert mana kaka Duale no convert yes intern doctors convert gi permanent and pensionable mana jok manyicha nitie mano koni an ka koro kanyo no to mano to koro kadhi kikwa ikoni mano ok en ng'ur en kun kikwa kun erokamano make mana kanyo nyakwana mogen saa 2:47 mar okinyi ma kawuono penjo nitie kama ng'eny ma ochako donjo ka what are you talking about is easier said than done. The teachers manipulate the principals. In turn, the principals manipulate the PTA, whom in turn manipulate BOM. We parents are helpless. Education officers can't act over this. They collect money from principals, and even school auditors collect money from principals.
if you don't pay the levies, you and your son daughter become enemies of development in school. Jojo Tieno wacho kamano, biro duoko mano. Kwa ground vitu ni different. Kwa ground vitu ni different. En sa reo greka prangwen gaboro nyakwara mogi wacho ni kacha ni sani koro kantire watni moro man loka e pinje maoko to doer ko pesa ni e Kenya ka sani koro nyalo timo yo mayot nde mana kokalo kuom bengi migeno mar Cooperative Bank nyakwara Mugajwang. Onyalo bedo wach mar school fees, mar bedo kopo, nyalo bedo kata mana wach mar pes gedo, wan kanyo kod yore mang'eny. Western Union nitie ka, wan kanyo kod MoneyGram, wan kanyo kod yore mamoko mathoth. Bende pesa nino bende nyalo kwayo ka in gi account kod COP, nyalo wach ni kedna guru e account mara tibiro yude. To kata ka dipo ni onge kod account kod bengi mar COP, pod inyalo kopni akopa. Ok ochuno nyaka ibed gi account e bengi mar COP eki yud konyruok makende ka watni moro ni oko mar piny Kenya ka makoni pesa. Wayudo ote mamoko e yo machalo kama. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata ka in kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Donje promotion mar kunywa airtime na Pepsi kawuono mondo yud airtime gi pesa ching. Yud mor kimadho soda mar Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink. Kunywa airtime gi Pepsi. Njimit kendo yud mor seche mimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opudho gi BCLB namba 00025 weche kod chike mantie nyaka lu. Kideni bende daer mar ng'isi ni pile ka pile ki tiyo kod yadh laka en mana yadh lak mar Pepsodent amka nayo ka kokalo kuom chenro magikelo ni nyakwara mogwan kanyo kod kido mopogore opogore mag Pepsodent mana wacho motelo kacha Cavity Fighter, Pepsodent Herbal kanyakla kod Pepsodent Charcoal White kochakore nengo masiling 50 tibiro kaka inyalo konyori nyakwara Mugajwang mondo ibed kod confidence kata chia moro samiloso ler mar dhogi kod laki ubro weyo ka laki kono tar kendo bernde kakoto bende otegno adua kanyakla kod gengo to mar lak yath en mana Pepsodent kende mane momiyo wacho ni amka nayo pile ka pile ki chiugo kinyi en mana yadh lak mar Pepsodent kende ema biro konyi nyakwara Mugajwang. Kumano bende daher mar ng'isi ni ne witado mora mora midwa ni tigo ma oganda ogeno sama kori gedo en mana kidani mabati gitegno kendo gigolo kendo gindiso ot ndi pile ka pile en mana kidani mabati nyakwara Mugajwang. Kidwa ndiso odi to en mana kidani chak wuodhi kawuono kendo mwandu gibiro kowni nyaka site kamigede nyakwara Mogi inyalo chako chulo gi deposit matin to mudong titieko kakoro to gibiro kowni nyaka mabati nyaka kamigedoe yone gitol kawuono kaito koda mar 07099 118 300 07099 118 300 Kidani Mabati, let's build something great together. Mana kod Kidani Mabati. Shinda milioni, shinda mili, shika mita, shinda mili na 300 mililita. Funua flavor, funua, fika shop chap chap, nunua, Fanta, Coke, Crest ama Sprite. Nano vida au Stony Light. Funua flavor ukiflow na utam. SMS hiyo code iko chini ya crown. Funua 40111. Siku chochi ni zawadi za maana. Instant cash maralat. Nambaro za kujak milioni kila wiki. Shinda mili, shika mita. Shinda mili na shinda milioni. Funua flavor, funua. Funua flavor, funua. BCLB number 0000256. This back to school season, usishinde umepigia bazaar simu usiku wa manane. Conveniently lipa school fees via M-Pesa Paybill 400-222. Pay for shopping and books using your COP ATM card. Get quick access to instant loans through the M-COP Cash App or *667# and easily top up pocket money into your child's COP prepaid card. Back to school payments have never been simpler thanks to COP Bank. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya.
Be imanyo mabati motegno e nengo moyweyo? Kidani Mabati e duoko mari. Kochakore Kidani Prime, corrugated, tile nyaka box profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani Mabati, boresha mjengo, boresha maisha. Ne jowa mawinjo kawuono diaspora, samoro in gi pesa ni moro idwa kopo ne jodala e yo mayot ahinya. Adaer mar ng'isi ni ma en sa nikech Cooperative Bank mi yot mar timo kamano. Pile ka pile jodala biro yudo pesa kokalo kuom Western Union, MoneyGram, Tap Send kachiel kod yore mamoko mathoth ndi. Ma koro ng'iso ni Coop Bank sani koro okelo piny bedo machiegni ahinya. Coop Bank parni mi chenro ni endi nono maonge chudo moro moro mabalang' mar yudo pesa kowuok oko. Yude yot ndi nikech kata ko nigo sani tiyude mana kadie mwango kao kata dakika mang'eny nyakwara Mugai Jwang kao thuolo machuok ndi kendo ibiro yudo pesa e wang'e ma oko bwas bathe moro kanyo. To kadipo nitie kod account e bengi ni, parni inyalo gole kata mana ATM agents magin man machiegni kodi kanyo, kachiel kod bende e yore mamoko bende magichano ni kanyo e yo mayot ndi. Wiki kwili pile ka pile en cost free, aito bende en ko pesa kada ng'ato nitie Rwanda ka, Tanzania, oko mar Kenya, tudo koponi en mana kokalo kuom bengi mar Cooperative Bank nyakwara Mugai Jwang. En convenient kendo en reliable, cost free, yo mayot mar koni pesa kokalo kuom bengi mar Cooperative. Okochoni nyaka ibed kod account kod bengi ni, inyalo kopni kata kionge kod account kod bengi mar Cooperative kinde ka kinde. En kanyo saa 2:54 mar okinyi makawuono e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chunje Luo. Boaz, ne wadhi nyime iwinjo penjo ma awinjo ma Jojo Tieno owacho. Yes. Ng'eni Jojo Tieno to ng'eny ga kaluo kata omera maluwo iluongo ni Jojo Tieno ken mano en ken. To penjo magi penjo ni en penjo mopenjo ni en adieri, to en ano dwa duong'o chuny jopiny mondo mi okoni chike pend chik gi Basic Education Act gine go gik mang'eny kamago mago werigo ni wang'e kaka wang'iyo ka watime kama mane kama dwa terowa nikech jo Kenya be okong'iyo gi gik mang'eny gik mang'eny. To momiyo ng'eni penj monyak nyaka penj mane gima wachako kwa wacho nitie rule of law to gi rule of man. Ng'eni kiwe ni dhano mondo mi otim kaka odwaro itatwie kawuono kwa ini nyathi ka nyathi odugo kel siling 100 kiny doguru kel 500 kiny chieng' mane koro mibiro wache. Ang'e ni jonyuol mang'eny mawinjo chenro ni nigi chandruok mang'eny kabisa. Gin go en pesa ma piny ru okinyi godhiambo wan mana rubikani ni ng'ane idwaro siling 100 koka en pesa nobiro ka moke wach ni abro ng'iyo ka kiore koni pesa ni e lweti kanyo ora sa instant. Omiyo wawinjre uru kaka gimomiyo jo Kenya kiani wigi wil piyo. Ang'o omiyo nagi kedo matek ni wadwaro katiba manyien nikech gidwaro chik morito gi motegno ma ng'ato ok kierie. Nikech mano seche miloso chik en a consensus process. Wawinjore ni kamae kaka wabro tiyo, kamae kaka wabro tiyo. Ang'o omiyo ka koro idwa ni mondo mi utekelezaji kata implementation to koni mano bro miyo nyathini ineno marach, mano bro miyo gima kama timore. Matiende ni okwanyal bedo kode koni okwanyal bedo kode in both ways. Adieri makende nyaka bedi mondo mi jiori olo chik e kabro konyo. Mana kaka iwacho no asedhi e buche mang'eny mag sikunde to nitie jonyuol moko ma bende ohero luwo lai mar chik gi penjo gi gombo ng'eyo mathoth. Tiyudo ka sama gine parents teachers meeting to inibedo marked nyathini ija penjo mang'eny. Koro nikech penjo mang'eny tinono ni to nyathini en ng'a e skul ka to nyathini bende ok dhi bedo gi lwasi maber mar somo e skul ka. Magi te gin gik manitie nikech gikawo ni ng'eyo ndi gima timore. Jopuonj kata jonyuol ma penjo seche ma bura obedo mane momiyo bura bedo.
To kopo ni seche mipenjo no, an skunde asebedo e boards mag schools, kendo asebedo parent mar schools mang'eny. Kendo an kama nyathina nitie, abedo mbele. Ang'iyo ni ten ang'o madhi mbele skundni. Ok ang'i ni mon ni adwa chwanyora gi jopuonj kata gi jotich mamoko gi. Mokwongo kendo adwa ni gibedo osiepena. Nikech ang'eyo bende hali kata condition ma bende gitiye. Nikech ang'eyo ni nitiere kaka konyruok gi experience moro ma an godo anyalo miyogi mondo miyo gikonyre godo e ka. Omiyo gima ng'e ga chuny japuonj ka japuonj. Japuonj miyudo kokawo sigu moro ni koro mogolo kuom janyuol noketo ni nyathi. Mano ok japuonj. Mano ng'ato moro nono mano yudo weyne e puonjo ka. Japuonj ma japuonj actually ohero ng'at ma penjo kata obed ni en nyathi kata en janyuol mondo miyo explain. Japuonj ohero ga engagement. Public participation miwacho ni ohero ga. Omiyo luoro moro ma nitie jonyuol moko ma samoro gine ma giluor. Wako ni sani an a parent at the Kenya High. Nitiere nyathina bende manchogo kuro nitie moro bende mane form 2 sani. Kadhi kanyo onge odiochieng' moro ma koro aseumo dhoga ma weche mineno kata wacho kata nyanonro gi ni ok awachgi. To bende nitiere kaka wachogi. Nitie seche moko madhi e chief principal's office ma ko ng'e ni gigi motimore kamani gini nyalo hinyi. Ok koni chiko dagi ine ma gini nyalo hinyi omiyo kiki kik timre kama. To nitiere seche moko ma koni nitiere mokitim monego be nikitimo ma tineno kidhi bedo gi mijing'o maber. Early this year, mano school mano kawo jonyuol gi jopuonj motere retreat, motimo bonding, magi wuoyo, magi fwenyo ni hele to kare en ywarruok mane manyalo bedo. Make mana kanyo. Iro kamano. Wach mangima mokalo nyakwaro Mogajwang' en kanyo sadek wadongire kachiel kende mar okinyi ma kawuono. Mana kaka napimo ni en sani koro to inyalo oro ne ng'ato pesa ka in loka kata ka in oko mar piny Kenya e yo mayot ahinya mana kokalo kuom bengi mar cooperative. To kochoni nyaka ibed jakanyo mar bengi mar cooperative. Gima duong' ahinya nyakware mogi en wan kod yore mang'eny. Western Union nitie ka, MoneyGram nitie ka, TapTap Send nitie ka kod mamoko mathoth. Ma bende Cooperative Bank sani koro mi yot matimo kamano. Yod pesa yo mayot nikech en reliable, en cost free. Yo mayot ahinya kendo pesa biro chopo e yo mowinjore mana kokalo kuom bengi ma igeno mar Cooperative Bank. Sama en back to school kama bende inyalo kowo pesa. Kumachielo bende nyakwara Mogajwang' en ni kidwa gedo ti mana kod wetado kata mabati mar Kidani. Wan kanyo kod sampli mopogore opogore mabiro golo ot maber kendo biro ndiso ot ndi nyakwara mogi. To gima duong' ahinya en ni gin mabati ma otegno kendo dak aming'a. Kendo nengo be ode ofuku mari makigo oda kawuono tibiro kopni nyaka e site kamigedoe. Ywane gi tole 0709 118 300 0709 118 300. Kidani Mabati, let's build something great together. En Sadek waido weche manyien kod Vincent Otieno Iramogi FM Kalchunje Luo. Podwan kod wendo ka wadhi nyime kod gomba kama gero ganda e weche mag somo. Matuche kor gwenge gi Coop Bank. Oyaore nyakwaro Mogajwang' kendo machiegni moko kuom jodak mawuok e kaunti Mombasa owuok tung' mosuo gi okang' ma jatend piny William Ruto ne okawo mar ne chuogo Katiba Day chieng' tarik 27 mar dwe mar 8 mar yango odiochieng' ma bende ne ochuoge Katiba ma higa 2010. Bende giwacho ni ok gine ber moro amora mar yango odiochieng' ma kamano, to chutho ni mar moko kuom chika bende ne okadhi e Katiba no pok oketi e tim nyaka sani. Jofwambo mar e kaunti Mombasa Joja Oko gi ler mathoth e wachni. Kuom wach mar Katiba Day ma ker okelonwa ni tarik 27 bedo Katiba Day ni en holiday to ji dhi tich. Kanyo pod aneno ka onge gima gino dwa konyo ga raia ma kawaida kata dichiel. Mano Emmanuel Ouma ma en achiel kuom jodak Malikoni Mombasa kagolo pache wi okang' mane jatend piny Kenya William Ruto kawo mar chuogo odiochieng' moyiedhi midendo ni Katiba Day ma ibiro yangi e higa ka higa tarik 27 dwe mar 8. To nikech kata ka wang'iyo Katiba ni makori keto ni Katiba Day ni, Katiba ni mokwongo pok obedo implemented fully. Koro wach mar kelo Katiba Day ni to pod ok obedo fully implemented. Omanisha ng'o? Koketo Katiba Day ere kaka gini konya
To nikech owacho ni Katiba Day dhano dhi e tich kama kawaida, koro nokete marang'o obedo holiday nang'o. Kane oloso gi nyakalondo mar Ramogi Mombasa, ouma koni ndhadho mag nyasi mopogore ma itimo e pacho ka osebedo kadok chien ni mar thoth jopiny ok ne ber magikelo. To nikech holidays gi wantie kodo mang'eny, nitie Jamhuri Day, nitie Kenyatta Day, Moi Day, to magi ema jopiny noseol go te maonge ng'ama dwa mbe kata koluong gi onge ng'ama dhiga kuro. Dhano ok dhi e stadium bedo mane dhoudi. Koro mikelo manyien gi ber ma gidhi kelo gin ang'o? Kech dhano sega ol. Koro okane tiende holiday moko mikelo ka moko go to ne wasega were go. Rafael Odieny Wakaya en jadak Manyali, Mombasa. Ronald Ngala kaachiel gi Mheshimiwa Muliro to kod Jaramogi Oginga Odinga nodhi Lancaster House. To kane giduogo, katiba mane giduogo no ema pok olosi nyaka kawuono. We kata mana ma 2010 ni. 2010 ni rais marwa ma kawuono miluongo ni William Samoei Ruto kethe bang 15 minutes ka 15 minutes. Koro samo wacho ni otimo promulgation ni obiro bedo holiday ni to ji dhi mana tich. Mano to onyiso ja Kenya modenyo ni okonyo ja Kenya gang'o. Katombo ya Ogana to ywak ni thoth weche manie katiba no pok oketie tim nyaka sani. Katiba Day yan kang'iye to okane gimo konyowago. Be noko chuno nikech kawaida wan jo Kenya wang'eyo ni ka holiday nitie to ji yweyo. To mare ni ka it's a working day to okarwake. To be gimomiyo kendo okarwake, Katiba 2010 nokele ma okete in place. But jotelo go gin giwegi ogelo katiba. Kiwinjo ni ng'ano timo gini omaki owe. Ng'ano timo gini omaki ogelo katiba. Koro kelo wach bar Katiba Day ni okane, it's not necessary. Be koro onge meaning. Maduong' magiwacho en ni jatend piny Kenya ne onego kuong ket maino mar neno ni chike manie katiba no iluwo kapok oketne odiochieng' moyiedhi. Katiba ni ne wawe ni en 80%. To ne wawinjore 10 years ago kata 13 years ago ni waburo loso 20 mondo beda 100%. Mondo korka olos Kenya kamili kaka Kenya dwaro. To kawuono ko wacho ni holiday nitie. Taneno ka rais nitiere gima rais geng'o ka modwaro no kel confusion e Kenya ka to gige ne dhi mbele to jo Kenya hinyore. Rais nyaka wabed godo kako kwach kich obedo gi dhano. Nikech gik ma rais wacho ok gin gik motimo. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Mombasa, an George Aoko. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko Nyakwara Mogajwang' en jago moro ma bende ne okosebedo ka chung' gi anyuola yo makare kutende kod weche mag solo bag liete matimore anyuola. Ne oiki maonge kod sanduku e gweng' ma North East Kadem location ma yudre sub county ma Nyatike county ma Migori. Jago no ma jahigni 40 nyo oiki maonge kod sanduku kata mana nyasi mora mora ma liende bende nyeo kotim nikech ne okosol liete mag anyuola ka bende ik mare nyo tim mana bang' seche machuok kende tok thone. Kakileronwa gi jafwambo marwa e kaunti ma Migori, Juma en obila ma Nyatike sub county oseluongo moko kuom anyuola mar jago no mondo mikoro dadhogi mondo gichiw ler malong'o gimomiyo nyogi kawo okang' mar timo tim makoch machalo kamano. Chief Moito location ma North East Kadem John Bosco okal wach maling'ling moseyudo eni familia ni mar Mosindo Tobias Okumu ne okawo okang' mar ike konge kata kod sanduku kabende kata chenro mar ik mare ne onge nyasi moro amora mane otim nikech yande okosebedo ka koro golo pesa e kind liete mag anyuola e kinde mokalo. Okosebedo kana kosolo kanyuola mane kaka yagere giwacho ike monge sanduku ogine mana gongeti mocho mar gani ngo chimo onge ne ngama ngodo ne dako ne onge go dako ne no de na ringo ne kan dala ne kan kende kijana mo kan maken akal wanya maling'ling magiseyudo eni kane jalni ne osetongi mane e osiptal kuma ne oring kod mdodo thieth ne oduogi nyaka pacho ka bende ne okawo onget moro moti ema ne oboye godo ka bende bang'e ne okete bur kendo ne oike mana seche machuok bang' koso itongi mane. Owach ni lipot magiseyudo eni familia manogo simo kane jalni ne osetongi mane osiptal ne mondo koro duoge dala kendo koro oike mana mapiyo piyo nikech onge ng'ama ne oikore maloso chenro mage mar ik nikech en owuon ok nochung' kamoro achiel kod anyuola e kinde masira mag thoge. Reception so otoka poko taktimo tit mara mora ko si back to anyolo wacho ma duga dala mondo gine kaka ginyalo timo mari komara kalure kod ik mar jalni monge kata kod sanduku kabende kata onge nyasi moro amora mar ik mane otimne
Chief ni wacho ni mokom familia mar jalni oseluongi kod obila mondo kodhi ondik dhogi e gwego mag Nyatike. Owacho ni koro girito nonro ma idhi tim kod obila kod okang' bende koro obila dhi kawo bang' tieko nonro. Ne Nyakalondo Maramogi kuok e kaunti ma Migori, an George Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Komachielo Nyakwar Mugajwang en ni jatend migao mar weche mag thieth Eden Duale okwedo lipode moko bende gin mag propaganda ma ute thieth ne ogolo ka gitudo goda apisa mamoko madito e sirikal kod weche mag mibadhi mar yako omenda kawuok okumba mar thieth mar SHA. Duale ne oduoko kale yore tudruok mag mbui ma bende wach ma bende ne omi pek oboke moro mathur ka bende ne tudo migao mar thieth kod weche mag mibadhi. Ne owacho ni kweth mathoth kama oting'o nyaka jofwambo itiyo godo yo ma ok kare gi jogo mosebedo ka ok dwar ber ne okumba mar thieth mar SHA mana mondo mi koro giketh nying okumbano kendo goro gikel ne ng'ikruok maduong' mokalo e okumbano. Out of that 9 billion, 7.7 billion to health facilities. We have the health facilities, their names, their bank accounts, and we can account for every shilling we have given to them. Our facilities, that the majority of them were closed on the month of May. And you can check with the website of the regulator, you can check with the DHA. They were closed, some were suspended, some were downgraded. A good friend also, and Professor Dr. Muni, the two of them. Moko kuom jod bura ma wakeini nyotimo kampen mar kwedo mokalo lwenje makit chwech mag oganda kachiel kod nek mag wakeini bende ne odwa jimbore mokalo kini moko mokalo chien e kaunti ma Siaya. Kabe notelne kod jod bura ma kaunti ma Vihiga Beatrice Adagala, jod bura go nyogolo sie mager ne jogo mabendo sebedo katimo timbe makamago kagiwacho ni timno ok kare kendo nyako chung mapiyo kaka nyalore. Joja Molo en jafwambo marwa e kaunti ma Siaya. Kotelne gi woman representative ma Vihiga Beatrice Adagala, mine ma jood bura ma malo go ekono chiwo siem mager mokalo ne jogo manyayo timbe mag rocho ratiro ahinya to mag wakeini ka gidwaro ni timbe go rum chutho. Sasa mtu ambaye anapiga mama unampigia nini? Hakuna mtu hawezi kosea, na kama ni kukosea nani malaika? Kuna malaika. Kabla upige mama au upige msichana, wewe angalie kwa kioo uone kama umewahi kuwa na makosa. Kama ni kitu kidogo mnakaa chini mnaongea. Na wacha kuchapana nyumbani. Mimi nimeishi kwa Poba 32 years, lakini hakuna siku nimechapwa. Kama mama mimi nakaa vile inatakikana. Tunakataa sexual and gender based violence. Tunakataa femicide. Kanya wadgi ma Trans Nzoia Lilian Sioi oywak ni kwan iye ma ohiu medore pacho kae mana nikech medruok timbe mag rocho ratiro mag nyithindo manyiri. Tumekuwa na cases za watoto wa shule. Wengi wanapata ujauzito. Wasichana ambao wako below 18 years, wengi wamepata ujauzito. Saa hizi tunaambiwa 600 in a day wanapewa ujauzito. Na ukiangalia wale wanaopewa ujauzito, si hata vijana wenzao, ni wazee. Wazee wazima wanapewa watoto wa shule nini? Mimba. Lakini cha kushangaza, hata wakati ambapo tunataka kuwachukulia hatua, tena kina mama wanatetea wazee wenyewe. Mine ma jood burago nogwel gi jaod buch kaunti ma Siaya Dr. Christine Ombaka e kinde nyasi manobagi mar jiwo dongruok wakeini Wagai Primary School kama ne gijiwo e jonyuol mondo bende one ni orito nyithindgi e yo makare. Hawa watoto watakuja kutusaidia sisi. Hawa watoto ndio viongozi wa kesho. Hawa watoto ndio kizazi cha kesho. Ikiwa leo hii wataharibiwa wakiwa hawajamaliza shule, tunaendelea kufanya maisha ya watoto wetu yakuwe magumu. Kwa hivyo nataka kuwaomba kama kina mama, tushikane na tuhakikishe kwa wale watu ambao wananajisi ama wanawapa watoto ujauzito wakiwa hawajafika umri ya kupewa mimba. Tafadhali, ikifika ni kuchukuliwa hatua, usifiche mtu wa aina yote. Watoe wote ili waweze kuenda kushtakiwa. Weche manotiel gi Beatrice Kemei, ma en jaod buch kaunti ma Kericho. Sasa wamama nikimalizia, tuchunge boma zetu. Kama umeoleka, chunga mzee. Kama uko wito, kaa na uchunge watoto. Si hivyo? Kama uko single, omba Mungu. Na lakini kama uko na watoto, chunga watoto. Na tuende kanisa, tupende Mungu. Ne Radio Ramogi County ma Siaya, an George Amolo. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno.
Gilipot mawuok e kaunti ma Siaya nyaka Ramogi mochopo e giko mar miwech manyien adimba. Watudre ka ng'oromo sa 7 ne thuond weche. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne matuche kor gwenge kano kelni gi Coop Bank. E kindeni mag back to school, Coop Bank timo ni chudo mag school fees kod dwachi mamoko e yo mayot maonge stress. Chul school fees e yo mayot kokalo M-Pesa Paybill 400-222. Yud hola mapiyo kokalo M-Coop Cash kata di *667#. Nyiep kitiyo gi Coop ATM card mari kendo ketne nyathini pocket money. Ei Coop prepaid card. Coop Bank. We are you. Ne lendo makuyo, lendo mag ohala kachiel kod lendo moyedhi ka intiere boma mandhiwa, chop Ndhiwa kata Unga Road machiegni gi Ndhiwa Muslim Mosque kata ywatole namba mar 0726943815 ka intiere gwenge ma Nairobi, chop Longonot Place Building 4th floor Kijabe Street kata ywatole namba mar 01109227273 kata 0788540 380 ka intiere gwenge ma Kisumu, chop Mega Plaza 10th floor Oginga Odinga Street kata ywatole namba mar 07280688786. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wigo! Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod adier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto ioro namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Watch maber kuro chopo manze fomo chope mtake ndo hini ile legit fanta kuro biro nigi pesa machingi prai ingirio marfanda koso pesa usitens to record akasukura file the subani se chono madonze uktiknyeka sato mundatiri girianka kenyalo bedo jaloch mar milion achiele jumaka juma ka funo flavor tamana gi fanta ukiwin cash funo flavor mane donze ramugi FM gi K-Ralph Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Ber makende Chako kinyi eyo manyangafu Kogwen Maramogi Radio Ramogi Modero era tiempo ele di mayo Dakika 16 tok saa 3 mar okinyi masane tiro mogik mar Kogwen okinyi makawuono nyaka Ramogi Jwang en nyakalondo mari Ramogi FM kar chuny Jaluo. Ler mar ng'isi podi ni kadipo ni dwa kopo ne jodala moloto kin diaspora mwalong ni diaspora remittances ti mana kod bengi mar cooperative ni mar pesa biro chopo ne jogi e yo maber kabisa. Osiepe wede en mana cooperative bank ma sebedo ka wacho ni pile ka pile kokale nyakalondo mar Ramogi FM kar chuny Jaluo nikech e ober oyot kendo opio ndi to kocho nyaka ibed kod account gi bengi mar Coop eka iuti
To kata kamano ka en gi account bende inyalo bolni go account mari tinyalo gole kata mana e ATM kata mana e agent margi nyakwara mogi e yo mayot mokalo. Awacho kacha ni wantie kod MoneyGram, tap send kaachiel kod Western Union e kin mamoko mathoth. Gin gi yore mang'eny kata ka in Riyadh, Saudi Arabia, ibed Qatar, ibed kata mana New Zealand kocha, ibed kata mana in Australia, ibed kata in the Americas, mana North gi South, samoro ibudho mwalo Brazil kocha, kata in Mexico kocha, pod inyalo ko pesa pacho e yo mayot nde nyakwara Mogajwang. Kata ka in e pinje mag Afrika ka e continent te mawango tinende nyakwara Moga. Inyalo kopo mana ka itiyo kod bengi mar Cooperative. Wacho ka in e oyo mayot mar ko pesa ka in oko tikopo ne jodala. Unyalo bedo pesa mar school fees ne ng'ato, harambe moro, kata mar gedo, matimo project ni moro kanyo, biro chopo e yo mayot kendo e yo mapiyo mana kod bengi mar Cooperative. En Sadek idaka 18 mar okinyi. Wendo mara pod an go e studio ka wago mbaka wang'iyo weche mag somo nyakwara Mogi. Nikech ing'eyo ni jorieko nowacho ni mich maduong' ma janyuol nyalo miyo nyathi e piny masani en somo. En somo. Mane mich. De onge somo okang'eyo ni dikora anto kora chalo nade. Samoro higori peksen. Dikora onge kata manaka. Dikoro wenyo mane ma dikoro bedo ka. Mio mijingo. Ero kamano. Somo ber. Ero kamano ahinya. Nako ni jaluo. Somo no e mwandune. Mane mwandune. Somo no be mose ya rangeji mang'eny. Ingeni nyadi mang'eny asebedo ka jogo kata mana kijende maromogo. Iyudo ka moko keto mila weche mag somo. To samoro iyudo ka janyuol chandore, janyuol tuonore, janyuol ok nyal nyiewo law manyien kata mana wuoche mondo nyathi odhi sikul. Sani koro nitiere japuonj moro mapuonje mbalariany ma University of Nairobi ka. Iluongo ni Dr. Mary Goretti Akinyi. Ne wawuoyo kode nyoro. To nyong'isa ni nyocha winjo ne wan gi twak moro ka Friday mokalo. Gi apisa moro mochung'ne students welfare multimedia kako ne wapuonjo freshers madonjo kako nego bene gibire lwasi mopogore gi lwasi kama ne gintiere kako nego bene giritore ni ma en piny machielo gima bende na winjo kanyo ka chieng' sabato kanene kanisa no chako yal kendo gi jadolo university nyalo wito ji gimina ni timono. Yes. Dr. Mary Goretti ngeni kaka ene University of Nairobi kendo kata no puonje class kende. Sani ngeni en not tieko second term ne as the Secretary General mar FAWE. Yes. Forum for African Women Education. Yes. Matiene ong'iyo ni nyithindo manyiri duto tetere onge ma kia igoti andigi mondo mi kik gidhi sikul. Mano ratiro mosebedo kuchung'ne. Omiyo ji ainago kikelo kata ing'ene gi konyo kata jonyuolwa gi nyithindwa manyiri ginene kare nyalore. Abiro koni VOJ somo no kaka yawa mosebedo kakole biro koni ni kama nineno kata na tach nyangile cha ok nyal yudore sani sitima liele nikech ang'o nikech somo onge gima inyalo koni to an tabiro inherit ang'o mwandu mane mibiwena ng'eny kata na chon mwandu miweni kane yudo ka koni oketi jating' dai mar kwaru moro mane ong'ega yedhe mag nyaluo kori somo e tiende kanyo magi gik mikoni kaka iweni mwandu kaka iweni gimoro amora minyalo ting'e lweti omiyo ma koro bedo en formal education ni to kik waketi e tugo nyithindwa mineno ka samoro gin gikawo ni en onyera moro en gimoro mana mitugeni nikech gikia in ming'eyo no mibedo kodgi piny to gi jopuonj kata moseritaya mantiere kor gweng' jopuonjego biro koni an asebedo ang'e ni gini kama emomiyo somo ni osetero ng'ane kama migi uru rieko kata ketgi uru e yore moriere gima asebedo ka nakwero kata na jotendwa kata gi nyithindo mayude kor piny kik giketie gik maketho wich ahinya gi mbele ikoni imadho magalaga ifuongo nyasore nikech mago e kama wich gigure wigi then ibiro fwenyo ni ng'ato ka biro ochiewo ka piny osetare koro ing'eni okia koro en nokwecho kata odhi go amal moro to be ka ok oyudo amal koro onge
hana mbele wala nyuma. Jo Kiswahili wacho kamano. Omiyo somo ni nyathi mochoma somo mang'eni otaye kendo konye nikech gik magala mantiere e kor piny gi to ng'eny. Wakony gi uru, jo kanisa wakony gi, ta ana keto responsibility no sana jopuonjwa mantiere kor piny. Mose retire kata mapod puonjo. Once a teacher, always a teacher. Kendo a teacher, ana kaoga ni ang'ega na teacher, the best interest mar society and go at heart. Okanyal fwenyo ni dhi yudo ni japuonj mok dwa ni nyathi moro som maber. Ng'eni mano onge. Omiyo kanyo to nyaka waketie akiliwa kendo wa med jiwo nyithindwa madhi mbele gi. They encounter a lot of problems. Wakony gi how to overcome. Gin ginyalo we ni sani e mor. Kone gi ni kiny. Mor no okrum. Los kaka ibro yudo kata mor no mang'eny. Nikech ka ok iloso kaka ibro yude to kata koponi en mielo thum. Kiny podi dhi nakwa pesa midhi mielo go thum. To koponi lose sani, kiny nyalo kata wuok midhi kata na DRC no ikoni adwa winjo kuma Lingala go wuok e jok magoye go. Kenda kawo na ticket. Kone gi kamano. Akoni kamano nikech aserado gi jok mosetimo kamano nigi Nikolo sani. Lingala no wuok Kongo. Adwa dhi kuro mondo mi ayud nikech en go wezo. En gi nyalo. So mose miyo dhi kuma dhi en onyalo ng'ado ticket mar ndege onyalo. To in ni sani kokidwa mielo tiedero. To kidwa dhi sikul. Ibro mielo tiedero no nyaka chieng'. To ibro yoro ka onge lokruok. Dhi sikul mokwongo manri kata higni 10 gi kata ngiro monade. Then the rest of the 70 years Kenya sayo medi mar pinyni. Ok bibedo matek ahinya. Somo emo dhi konyi. Yeah. Gimalit na kaka jonyuol samoro chodore ga chuda. Kaka nyiwacho ni dayo moro. Yes. Mano tino nyithin gwen ni kwae ariyo achiel manyako gi mawuoyi. Kato ka gwen kana keni gina bize keni gina nikech ineno gin gwen mokoni gini uru ni ginyalo bedo pesa di ndik na uru ewi nyithindo. Yeah. Manruok ainano. Okono loro kar gwen nilu kul mar dhok mar gwen iluongo nani. Okawo otar mar gwen otingo otero sikul mondo nyakware osom. Kato nyakware ni koro dwa kelo tugo. An kayudo go landa anyalo miyo lando. Tok ni wach mar Basic Education Act ni. Yes. Gi chik mar nyithindo. Yes. Gi Children's Act. Yes. Ma bende thothne ka wago mbaka weche mag somo. Tiwacho ni kanye kamarada nolal ne godo society. Yes. Nikech onge mar Orlando ne. Nikech kana mana Biblos wacho ni kithegorigo lando to samoro dolo nyathi biro bedo matek. Nyathi koni spare the rod and spoil the child. Mano ng'eni kizungu moa kocha. Yes. To kata e karwa ka. Joluo na okwe nyithindo dhia kombo. Nyithindo manyiri neno kanegi luoro mana dayo ni magisiko dayo kae magisiko. Machuo ineno ka gisiko gin ok ni nyathi odhi opondo od mingi. Obedo kama jowuoyi wetegi nitie, wuon gi ni kanyo, owete wuon gi kubiro kanyo magigoyo mbele. Giwinjo achiel ariyo, giwinjo kaka piny chal. Omiyo ikoni kanyo kata koponi ng'ane notimo marach, chweto wuok manaka. Yes. To gimomiyo katiba wani kato kelo rights to jomoko misinterprete. Giwe ni onge consequences mar wrongdoing. Yani ni nyalo timo giri mora ma idhi. Mawiyo mi idhi go kamano. Ebo karu raia ako nigi moro mar raia. Ndalo machon na ji wacho gani haki yetu. Haki yetu. Yani ni ratiro marwa. To wan kako raia wakoni kuna haki na majukumu. Ratiro katiro nigiting'ne. Nigiting'ne. Matieni in gi ratiro yes to imbo meeting mondo mitim gimoro malong'o. Koro kanyo. Nyathi modhi e sikul ok nyal dhi e sikul ni koro wacho ni an ok abitimo kaka gik moko dwaro, kaka jopuonj dwaro, kaka gik mang'eny go. Anyalo mi practical example VOJ.
sorry, ang'ena bro koso ne some of the old boys mag St. Mary's yala. Jadwa chiwo the example mane wan go kuro. Ndalo moko wadhi kuro. Allow me not to name names. Apani kanyo will protect. Na wadhi to nwayudo ka ndalo no nyithindo moko nantie sikul kanyo mani jopuonj koni wan waluoro discipline gi nikech gin nyithindo ma wacho ni gin gi P3 forms wuone gi jonyuol gi otegno to and of course ingeni onge ng'ama nigi P3 form ingeni was a threat mana police kende mana police kende ko mano yo language mane gitiyo ingeni yudo jopuonj oko nang'o momiyo ok wadhi mbele kaka the St. Mary's ma was known as St. Mary's ang'o marach ka konwa uru koro gikono achiel mago mane giwacho noyudo ka nwadhi kanyo ting'eni koni nano tim mochopo kani mae ndio kata na 1%. So team ni maka judges, maka high court, magi advocate, ma practice, magi daktechi mathiedho. Koro kuponi nitie madwa teri court, for everyone materi court wami free lawyers. Court modhi chopi no dhi yudo ka wan koro deal gi jogi okia. Mano was the example. Tie seche moko ma you become adamant. Magi joma tindo gin be gikia. But ok wachi ni kelo go nyithindo moro mar ranjao mar inyo jicha. Hapana. Tie disciplinary procedures mar acceptable, admissible. Dong katan kadhi high school yalo mana mawacho aneno nyithindo maniketo ma ngado beto yien makuny tiend yien mogo lokote punishment mingeni kitieko mondo midoge nuo makosa no bende in dhano nikech ikoni iwe funzo ne joma moko madwa dhi e tok chik kata tok sheria mar school mondo mingeni ka chik nitie kendo chik ni otegno omiyo disciplining nyithindo ok suspended jiema misinterpreted the way man obedo handled ema oket moriere tir choncha ingeni nyalo yudo ka ng'ato gore ir nyathi nyawadgi to mana ngum kiang'o boka moko chwado masati yeji mano manyalo mi examples but I don't want to put it down mago ikoni mago tich timbe majendeke mago chik temo mondo miyo ogeng but discipline onge gimitimo maonge discipline kendo nyithindo matindo ge gin nyithindo ma gin gikia. I'm emphasizing that gikia kendo they'll always test kako kata na an mapani nitie many things mapana nge tibiro yudo ka kata na yot pod nyithindo pod neno ka gidwa temi ka gikacha so there reaches a time nyaka ikoni I'm a father I am a teacher nyakigol ko ok giprede ogi koni obro react nad gingene catch when it comes to this no nonsense is accepted mano ginge mano discipline and order mano nyaka bedi kanye kama koro nyathi biro ngeni kare somo ni omako gulwet ariyo nikech adieri ok no somo ne ng'ato sane en owuon kato bro fwenyo mitne ka koro sichako neno kama tunda wuok koko fwenyo hele seche koko bro koni kare amba nyalo konyo ng'ane mondo mi ng'ane bindi some mbe chieng'o yud ber ineno mfano aina no onego beni wamedo dhigo do mbele omiyo hapa ni kar discipline hapa ni afono ni Ero kamano. Yes. Nitie penjo kama ng'eny Nixon na umoja gongo kani komara kwa vio je penjna jalo nito japuonjo nego tie kigni adi bang wuok e college kapok ondike ko Teacher Service Commission. Okay. Japuonj Akuno Boaz is a real asset in matters education. Let him be on air every week Makajuma so that our parents can also be informed. This is a collective responsibility for all the stakeholders. Mano japuonj Akuno erokamano japuonj Akuno wachum otemarino Makajuma oyawre ahinya nyinge en Millicent Aoko amora ahinya awinji kan Siaya to tab mose bedo ka nitiere ene wan kaka jonyuol ka wadhi sikul levies ma idong ni legal levies gi majority mag jonyuol moko mar ARPRO the administration emiyodo ka imiyo chance mar loso in ka ngitingo badi malo you are either ignored kigolo koko
yor expressing your H1 to ikawi ni jama kosa to gini dok ne nyathini ma bende koro en student e school no ma wakonyo nade chal gi ma jojo penjo Victor Pena jalony jatone wach mako certificates ma jopuonje gi jotend sikunde ne to nyalo wachango. Secondly, kindly let him address wach mar chach jopuonje. Nyocha nyathina ne adhi ne parents day, janyuol moro ochun gi japuonje nyaka mi japuonj chai machielo propose 15k, the rest seconded wachne le gini litna kabisa. Okay. Moro kende bende penjo ni pesa moro ma iketo mar motivation mag jopuonj ne to jopuonj gin joma chamo sara, don't they are paid to work? Why must parents be compelled to pay pesa ma iluongo ni motivation e sikunde mekwagi? Machielo kende wacho ni maka joma nitiere paro moko ma osebedo ka nitiere moloto e sikunde mag public mag in primary schools Kisumu ka makionge kod 15,000 to nyathini ok nyal bedo admitted. Sikunde gi are operating to wantiere kod county director mar education ma is also aware of all these things. En ang'o ma gitimoga kare? Tipenjo kanye ni to standards and quality assurance officers ka nodhi kanye. Tiwacho kanye ni mogik ni puonjruok e public schools tinde chalo ni bora masomo ok masomo bora. Bora elimu sio elimu bora. Okay, penjo mogik mabiro kao kaendi. Oyawre VOJ ongenge the Bab Dwyer. Wodi Juma an gi penjo ne jalony kanyo. To penjo na ni ake kanya yudo konyruok. Wodi Juma an gi wuoyi mane form 3 osomo Ugenya High School. To Wodi Juma for the last nyathino sani form 3 odhi form 4. Wodi Juma nyaka sama losi kodini asebedo ka gocho ne principal mar school no ko Maximu. To na gocho ne last month na gocho ne to nyisa ni na meeting moro munda gocho ne after 30 minutes. Wodi Juma na gocho ne principal no after 30 minutes, after 40 minutes okono mako simu no ngado. Nataka gocho ne asebedo ka gocho ne to ko Maximu. Wodi Juma, my question is, aparo ne principal mar school gi janyuol onego bed gi moro achiel kendo ka gibed kata gi loso moloyo kaka ng'ama ne oko kamae. Hadongo ka nyathina Prosper School. En richo mane ka gocho ne principal. Kose principals gi gine kidieny moro ma gichalo presidents mo kinyal reach gi. Omiyo principal mar Ugenya no he has to style up. Okay. Very strong, huh? VJ. Angeni obro right of reply. Yes. Kaka japuonj ma sikul. Kato gimatemo kone jonyuol gi jopuonj and all na. Ingeni onge ng'ama ibedo posted mondo miti kato in gimidwaro ni en yawo lweny gi joma moko. There must be peaceful environment coexistence. Kato ka gitiyo ka ginywako tich ma ng'ato ka ng'ato dwa ni mondo peak performance, yani bedo maber, tiegruok maber cha mong'eyo. Tibro yuro ka jopuonj gi jonyuol gi jopuonjre bede gimoro achiel. Gi nyaka jotich mamoko mantiere school kanyo. Makata kuponi the administration kaka directors mag education mo ITSC to gi mo Ministry of Education. Be ka gibiro to giyudo ka en an environment miluongo ni conducive for learning. Lwasi maber mar somo. Omiyo janyuol no samoro ingeni samoro okanyal chiwo any excuse ne the principals. Simu bende ingeni nyalo go mang'eny. To samoro the principal be ng'eny principals wa onengo beni ni class. Kech ok otimo administration kende to timo kendo bende en class. Manyura manya thuolo ang'eni the access mondo mi dhi yud jopuonj gi mondo mi penj gi ni to ang'o ma dhi mbele gi puonj ok ni dhi kata ni nikech ago simu to ok mak. Parents Association bentiere gi away magi coordinate go kaka duond jonyuol winjore kucho. Koponi neno kigo simu to ok maki, koponi ok en achiel kuom leaders mag jonyuol go, ongo goch ne one of them nikech leaders go mag jonyuol go ideally onengo beni gi ne school kanyo ng'enyne most of the time. Koponi mano windo tamore to thuolo moketnegi mar visiting cha nyaka mar ikone the AGM ang'eni annual general meeting no kama seyudo ni ng'eny jonyuol wacho ni gin ok migi thuolo. So processing ka gimatemo wacho ni waketuru paro achiel kikidonje skul ka in idonje skul ni okoni ni skundni
principal timbene richo timona kam kidonjo gi mano tin pok ineno ting'eni dhi kawo that negative attitude kuome to japuonj bende koponi owinjo ni ni ng'ane nwang'e ni skunde mosetere nyithinde ogona en na jakoko en na janeko kama mano bende ok onego bedi gibed in koni coming in good faith ka gidwa ni mondo mi gik moko timre skundni maber onego bed ni tiend stunde adek gi jopuonj jonyuol jopuonjre tiyo kanyakla ma ok ni ng'ato dwa ni mondo mi osiko go matie nyawadgi tungni to nyalo bedo weche nyalo bedo magalagala but ka usebedo kanyakla ma ji winjore kendo ji wuoye ok apani onego bed ni tabu mang'eny nyalo wuoke mang'eny ahinya nitie Nixon penjo jagongo mo wacho ni to higni adi monego ng'ato tieki kapok obedo recruited. Nixon wayami penjo duoko mabit lach nitie ndalo moko machon ma kata ja form 4 manosetieko penjo oyudo pok kata resource oduogo tutere upuonjo ni en UT untrained teacher. UT go 1992-93 kaendi utiek gi untrained teachers nagin untrained to nitero gi in service training yani itiegori kipuonj kitiyo nagin in service program seche ma nyithindo loro rusa no gin gidhi school nitie japuonj ma omera gidala gin among the last batch mane sirikal okonegi ni UTs ma ok odhi otimo in service otieko idhi golwe service ang'eni na wuotho kode nyaka Sumbi holiday achiel matere ma register mano oyudo ka setieko form 4 St Mary's Yala mano japuonj Solomon Ogut Gudu adhi kode mo bedo registered makendo nayudo ka jopuonje mang'eny mane kande bende puonjo mane timo mane untrained na ni kuro mano rwake kendo gitieko so mano process no machon no nakonyo nikech na waonge gi jok manotiegore mang'eny koro nunyalo chako train inyalo chako puonj kapok itrain nikech inisetegori kiwango mambele but mokel koro tiegruok ma jopuonj kendo schools gi colleges kata universities golo jopuonj motiegore mang'eny kato ndiko bende odok piny koro sirikal ok ndik gi mang'eny automatic posting mane timo ka tika university ni to semi school tinde ing'ene notieko to kiano dhi chako gi kure omanyo private school moro gore omiyo kanye ma the numbers mosebedo ka iro kantie moko ma ncharado kata gi moro ma timo penj otieko training 2013 ni to en pok TSC ondiki kora penje ni to bisebedo ki apply okoni apply but samoro diponi kasoro ne nitie nikech gima TSC nogolo program gi nagiwacho ni gichako gi jok mane uwuok e tiegruok chon ka gibiro mbele but kanyo bende momiya neno ka soko wang' TSC seche moko yudo ka giwe ng'ama otiegore 2017 to gikawo ng'ama notiegore 2023 ka kanyo be ubaguzi no onego be ni gigolo oko koro onge in direct answer onge the number of years monego be ni japuonj bede oko ideally japuonj kosetieko tiegruok onego be ni obedo posted mondo mi opuonji en an nafasi mar TSC nego mondo mi okaw gigo ema pok obedo moromo kwan jopuonj ma wagole kuonde mag tiegruok moloyo thuolo sani 24,000 kende ma gidwa recruit ineno ka wasekosana kanyo kwakonegi ni recruit gi terms mar permanent and pensionable ok ni interns nikech ok gin jopuonjre again gin jopuonj ma samoro yudo ka gin manyicho ndiki gi BOMs boards of management kata no ndiki gi private school moro gin jopuonj mosebedo ka puonjo kendo gin motegno school weche mag admission fees ma Kisumu kagi ng'eni ka kuro nwago e tach kana chiel kuom surveys man watimo mar illegal levies Kisumu no embarrasswa nikech nitiere skunde moko machal ka gima ji neno gi gin public schools to inside to gin private schools kech ka ok iketo 15,000 ni to ok nyal
miyi admission. To be kosemiyi admission no, to nitie other charges midwa ni mondo mi tam ka tam ichulo. Koro ibiro yudo kata na jonyuol madipo ni omanore modonjo kuro to sustaining gino no bedo ne matek. Kae momiyo wan watemo gedo matek ni mondo mi pesa moro ma ikoni mabiro keto ohinga ne nyathi moa e chan mondo kik donj e skul no. Gigo nengo be ni golo gi oko mondo mi kik mago bedi. Certificates momaki ma osebedo ka ok gol, nyithindo watieko somo to nitie moko mok nyal dhi e courses mamoko nikech gionge documents. No maki ni na pod gin gi fee mane ok gitieko. Elimu bora nogolo duol e wachni. Apani kata na ntiere communication mwasebedo gi Ministry mar Education. Ma Ministry no clarify ni ging'e ni mano en tok chik. Ok onego bed ni ntiere japuonj mamako certificates mag nyithindo. Ma ntiere other mechanisms kanye ma wacho ni kaka office mag ombudsman ka konyoga. Kech ini nyalo koni ai koro imako na ingeni pronouncements gi kata lendo gi golo gi Nairobi ka igolo gi Nairobi to jogo kaka jo education wa mwalo bende yudo wachne gigo onengo beni chopone onengo beni gi chopone yago I wacho kar quality assurance officers apa ni penjo moro ngato penjo wach mar quality assurance officers yes ni luongo ni kwasos machon jogi pod nitie to ntiere ywarruok moro mosebedo e education sector ka. Ingeni ntiere TSC nigi mandate mar ng'iyo quality koa gi line mar teachers mar jopuonj. To nitiere Basic Education Act seche ma wapako Douglas Odhiambo professor cha koni noketo gimoro monego beni luongo ni Education Standards and Quality Assurance Council. Education Standards and Quality Assurance Council. Jok ma winjo kata ma inyal konye winjo kata kudhi uyudo Basic Education Act pani en section ang na mi the section. Ibro yudo ka en a whole section moketi ni mondo mi Education Standards and Quality Assurance Council obed established. Nyaka kawuono pok obedo established kata kot nyicho wacho ni I establish gini gimomiyo en important kidhi kanyo biro yudo functions ne achiel kuom functions gi ng'iyo quality assurance kendo coordinate kaka the quality assurance and standards officers mane luongo ni kwasos tiyo. Sani wan gi kwasos go mang'eni I was being updated by one of the officers, senior officers in Sirikal. Nkoni wan gi about 600 quality assurance officers ni wadwa timo negi gibe what they are calling retooling, refresh and penjo ma chikunga kone gi ning'eni kata na jopuonj ka bedo trained utrain gi kato kao gibedo absorbed kato teaching magetimo ni bedo coordinated ki TSC to quality and standards officers gi seche modwa timo negi magi to pok establish the council pok uketo council midwaro mabro ng'iyo ni to gitiyo nade okuketo in place. Ingeni pod ubro yudo ka pod gibro na gidhi report ne the ministry and directors moningo beni mago bende gi supervise ka bende adhere to quality standards. Koro ngeni kanyo onge gimodhi timo. Omiyo adhere onengo bedni this council bedo established. Kose bedo established gene magibro ng'iyo ni to miluongo ni school kani bende you meet the standards mar bedo a school. Compound ne chalo nade bentie playground ma nyithindo kech ngeni nyithindo somo so ni beda ni som ng'ama dwa somo page ni som afo ma ineno gik makama ito onge kama gituge mano be somo ok dhi mbele. Koro ntiere basic education regulations gi koni ere kaka classroom chalo even dimensions okay ket nyithindo 100 small room katiko ni mano class mago quality assurance council cha ema dhi timo dhi ng'iyo ni to seche mipuonjo gi ni bende books ntiere moromo to ka en books kaka koro JSS ni endi to en books ma gisomo kendgi koso ntie jopuonj ma olony e yorno kaka JSS ng'eni ncha wan gi ng'enyne jopuonj
ma mi example ma japuonj mapuonjo CRE to gi Kiswahili tidwa ni mondo deliver kata na technology courses, science courses, maths, maningeni quality cha bedo compromise. Ngamonengo be ningiyo gigite sani. And that council makoni, the Education Standards and Quality Assurance Council. Waongego poko bedo established. Yeah. Makimana kanyo. Wadong kanyo deke maromo apar ga dek tuchopo kanyo sa ngwen marukinyi makawono nyakora Mugajuang. Penje to thoth ka to sabe neno karengo mateka inyaka wachi mar Kisumu neno kochwanyo ji mang'eny ahinya. Pesa no. Nondo maruno chalge mano mulo kodho. Kamana hiyo. Ano ka ji ywagna dadieri makende Kisumu kato wan gi chandruok kendo ji omulo nyaka nyingi sikunde mamoko to kabisa mageya bukanya kwa Mugajuang. Da ngisi mana ni Equity Bank sani koro okelo yot ne jonyuol ma bende kote nyithindo e sikul e kinde mar back to school ne nyakwara Mugajuang. Wan kanyo kod riek ni gi yore mathoth minyalo tiyo godo ka ja ohala ka yen kod stock moromo sani kod nyalo do stock moromo mana kokalo kuom chenro mokino kanyo kod Equity Bank inyalo yudo konyruok e yor hola kokalo kuom chenro mokino kanyo kod Equity nyaka milion 3 miluongo ni Easy Loan mondo ibed godo stock moromo kata kidio star 247 star 6 hash kitiyo kod Equity app kata Equity line timed stock mari kadipone chal gima in gi chandruok ka in supplier to bende wan kodika nikech stock mari bende wanyalo neno no romo nde inyalo yudo LPO financing kokalo kuom Equity Bank e yo mayot nde gimitim ene kinde ka kinde inyalo dhi e branch mar Equity Bank mondo ng'i mathoth to jenge back to school moments na Equity e Ramogi FM kar chuny jaluo. Madho soda mora mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7-Up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bange or nembni auchiel miyude bwo pekeno e namba mar star 459 star 3 hash. Mondi bed jaloch mar airtime kata pesa sano sano. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000255 weche kod chike mantie nyaka luw. Mom. Yes, Papa. What is Pythagoras theory? Pythagoras theory. Itakuwa hard. Maneno ya shule inaweza kuwa ngumu, but what's so easy is paying school fees through KCB. Pay conveniently using KCB mobile app, Paybill, bank branches, bank agents, internet banking, and so much more. KCB also supports schools to collect, reconcile, and pay suppliers with ease. Visit kcbgroup.com for more details. KCB, for people, for better. Regulated by the Central Bank of Kenya. Be imanyo mabati motegno e nengo moyweyo. Kidani mabati edwoko mari. Kochakore Kidani Prime, corrugated, tile nyaka box profile. Yuatole namba mar 0709 118 300 kawuono. Kidani mabati, boresha mjengo, boresha maisha.